Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo okinyi ma kawuono ne mondo akelie wach mangima manyalo reso mama moro kata jaduong' moro kata chi liel moro kata nyathi skul moro kata jal manena sani kata nyako moro kata kijana moro ema kele studio ka. Omiyo janeno kapok adhi mbele adwa ni fulani mondo ing'e jal miwuoyo godo. Nyinga iluonga ni Bishop Omedo, Agustino Omedo ma ja Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony buto koro Gonda School. Ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Ago erokamano janeno ni en okinyi maber ma kelo wach mangima. To thuon wach madwa wuoye kawuono wacho ni gima ne ondiki. Mane thuon wach kata topic ma kawuono madwa na yal ni gima ne ondiki. To amor gi Nyasaye makele studio ka manyalo rucho gima jachien nondiko ne ng'ato. Omiyo kapok adhi mbele adwa ni kamoro amora minena ikul wi mondo weche duto te wakete lwet Jehova. Ago ni erokamano Nyasache loch, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu majawar. Janeno ka ok aketho sa mana kaka wacho ni thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni gima ne ondiki. En adier ni nitiere gima jachien nyalo ndiko ne ng'ato e ngimane. Kendo nyalo ndiko modin matek. Ma kata ng'ato temo manade ni mondo ruch gima jachien nondiko to ok nyalre nikech jachien ondike modine matek. Ma kata ng'at manyalo ketho kidono mael kitabuno onge. To amor ni nitiere jal moro achiel kende miluongo ni Yesu Kristo. En e jal makele studio ka mandiko madhi somo wacho ni en kende ema en gi ratiro mar ketho kido ma jachien nondiko moel kitabu ma jachien ne ondiko ne ng'ato modino matek. Iluonge ni sibuor moa e dhod Juda ma nyakwar Daudi. En kende en man gi ratiro kendo en ma eloch ni e lwete. Omiyo en adier ni kata okinyi ma kawuono ni nitiere gik ma jachien nondiko ne ng'ato modino matek, kitabu manondiki modin matek gi kida abiriyo ma kata ng'at manyalo ele onge. To kawuono amor gi Yesu makelo ka. Omiyo adwa nasom kodi muma mar fweny 5. Wabro chako fweny 5, wabro chako kare achiel e wang'e. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, kaw kama intie in bende kaw mumbi tisomo. Bang' mano ne aneno kitabu ma jal mane obet e kom duong'no oting'o e lwete makora chich. Ne odin iye gi toke bende. Kendo ne odine gi kido 7. Eka naneno malaika maratego kalando wach gi duol maduong' niya, ere ng'ama owinjore ketho kidogi? Ere ng'ama owinjore ketho kidogi miel kitabuni? To onge ng'ato e polo kata e piny kata e bwo piny mane nyalo elo kitabuno kata ng'iyo iye. Ne aywak malit kaneno ni onge ng'at mane nyalo elo kitabu kata ng'iyo iye. To ng'at achiel kuom jodongogo nokona niya, we ywak. Nikech sibuor moa e dhod Juda ma nyakwa Daudi emoselocho. Emomiyo en gi ratiro mar ketho kido 7 mi oel kitabu no. Amor gi jal makelo ka. Wawuoye gi mama moro mobedo kete Lolwe TV sani, kata jaduong' moro, kata chi liel moro, kata nyako moro, kata nyathi skul moro, kata kijana moro, mabro wacho adier ne pastor, an kang'iyo ngimana, to adier, ane ma jachien nondikona kitabu modino gi kida 7. Nikech gimoro amora matimo ok timre. To amor kandikono wacho niya, ni we ywak. Sibuor moa e dhod Juda ma nyakwa Daudi emoloselocho. En kende ema en gi ratiro mar ketho kido 7 moel kitabuno.
tiende ni nitiere adier jal manena kasani. Nitiere ng'ato kinyi kama nena kasani. Ma wacho ni pastor ane manodinna. Ane manondikna modinna gi kido 7. Nikech kang'iyo ngimana ta asemanyo tich to ok ayude. Adiera asewuotho kamanyo tich. Asetimo application mang'eny. Kata duoko onge. Hani kao ji. Ta hani ng'isa mana ni kuja kesho. Samoro ng'isa na kuna kazi. Adier kang'iyo ngimana to pastor ane modinna. Spirit of rejection. Kamora mara medhiye ing'isa na kuna kazi. Adier kang'iyo ngimana asomo kendo an gi pepas. To tich otama. Adier pastor kang'iyo ngimana anayudo mana matije mane ok asomo. Gige dhigi dhod chunya akia gima timore ngimana. Hayudo mana matije mane ok asomo. Adier pastor kang'iyo ngimana to ane ma jachien modinona gi kido 7. Tamor gi ndiko mawacho niya, we ywak. Hiwinjo sibuor moa e dhod Juda manyakwa Daudi emoselocho. En gi ratiro mar ketho kido moel kitabuno. Kendo ibiro yudo tichigani e nying Yesu. Wawuoyo gi ng'at mawacho ni pastor. Anima winjo ka nosedinna gi kido 7. Noselorna kitabuno. Nikech amanyo to kayude. Tamor gi duoko mar Nyasaye. Ni winji sibuor moa e dhod Juda manyakwa Daudi. Ene moselocho. Kendo ibiro yudo tichigani e nying Yesu. Nitiere ng'at manena kama samoro noriem nyaka tich. Tindo bet nyaka dhot. Adier kako konyre onge. Nikech jachien nolorone. Nodinone. Moloro gi kido 7. Tamor ni nitiere ng'at achiel ma kawuono nigi ratiro mabiro elo kitabuno miyud tich e nying Yesu. Akani ng'at be winja kama nitie. Kijana moro chieng' moro biro ira ng'isa. Ong'isa ni pastor. Adiera ni kiyale Lolwe TV. Ta adiera ne ma jachien nondikona kitabuno modinona gi kido 7. Nyaka na tiek school. Sani 5 years nyaka na tiek college. Asemanyo tich. Mamanyo tich olokore tich. Tamoro ni kano manya. Tang'ise ne yani. Nyasachwa nyalo. Nikech ondike Jeremiah 11:29 ni Nyasaye opang'ona gik mabeyo. Sama nomanya talamo kode Nyasaye. Ma Nyasachwa noketho kido moelo kitabuno ma kijana ni noyudo tich kendo tiyo nyaka sani. Wawuoyo gi ng'at mawacho ni pastor. Ng'ato nena kama wacho ni pastor. Ane ma nodinna. Adier pastor nondikna modinna gi kido 7 ni ok anyal chango. Kata seche manene niendi atuo an jamidekre. Awuoyo gi ng'ato sani mokete Lolwe TV kama nena sani mawacho ni pastor asemuonyo yath lokruok onge. Asewuotho osiptende matindo gi madongo duoko onge. Pastor an asetemo to ok timrena. Tuo moro amora kabito an. Sani sukari omaka. An me achiel ni an gi pressure. An achiel ni an gi wich bar mosiko. An achiel ni an gi tuo mar kansa. An achiel ni jochiende mag rem ramo denda ma ok anyal. Adiero mako nyaka dalana nyaka nyithinda gi asma. Samoro ndulume momako nyithindo. Samoro en single cell. Pastor ane manodinna. Modinna dier ni ok anyal chango. Tamor gi Nyasaye makelo ka. Ndiko wacho ni yani we ywak. Nikech sibuor moa e dhod Juda manyakwa Daudi emoselocho. Hawinjo kobiro chango ng'ato sani. En gi ratiro mar ketho kido 7 miyo el kitabuno michang igani e nying Yesu. Nikech awinjo kodhi chango ng'ato. Mawacho ni pastor adier nodinna. Adier kang'iyo ngimana nodinna. Ma samoro kiyalo taweni ane miyala. To kawuono mor gi Nyasaye ni duoko nitie. Mama moro chieng' moro biro ng'isa. Otimo neno ni pastor adier nondikna modinna gi kido 7. Asitura higni 5. Nyaka seche mana anenino ni dwa dhi timno operation. Nikech nan gi problem marriage. Adier sama ne mama ni omanya
Tangisa ni mama Nyasachwa nyalo. Nikech ondikie muma ni gimoro amora mawuoro manie polo ne ok opidho inyalo pudhi. Adier sama nwalamo gi mamani no pudhi tuo nikech Nyasaye wacho niya en gi ratiro mar ketho. Adier no kethi. No kethi tuo manondikne mamani. Mamani noyudo chang instant miracle. Akiani ng'ato be winjo mabro wacho ni pastor. Awinjo duond Nyasaye. Ane manodina moelna modina gi kida berio ni okanyal chango. Tamor gi Nyasaye mawinjo ke wacho kan ni en gi ratiro adier en go. Kata kawuono odhi timo ne ng'ato manena kasani. Ng'ato nena kadier mawacho ne pastor. Ane manondikna modina gi kida berio ni ok nyal kenda. Wawegi mama moro sani. Adiero wacho ne pastor an ng'ata kudwara. Kata ng'ato mapenja nyinga onge. Tamor gi Nyasaye makele studio ka. Pastor asetedo. To kabedi tedo nano. Ano kabedi jachien gola dala madake. Pastor dier nyithindo tan ga dek ng'ato ka ng'ato gi wuonegi. To dichuo makenda okanyal yudo. Adier pastor onge kwe. Awinjo ka weche gi dod chunya. Adier ayudo mana maketho na mana sa kende. To ni makenda otamore. Samoro pastor dier aneni ka kenda winjo kiyalo. Dichuo no riemba. Nomuko na nyaka ot nyaka dalana. Pastor aonge dalana aonge kwe. Kata seche mawinjo kiyalo ni apango oda gi nyithinda. Geno no serumo. Adier pastor ane manondikna mudinna. Iwinjo muma wacho niya we ywak. Nikech sibuor moa e dhod Juda manyakwa Daudi emoselocho. Loch ni e lwete. En gi ratiro mar ketho kido. Majachien nondiko ni moel kitabuno. Kendi ibiro kendi higani e nying Yesu. Ibiro doke odi mane iweyoni majachien nogolini e nying Yesu. Akiani ng'ato be winja mawacho ne pastor. Awinjo ni kari biro el, kari nyalo el. Nitiere gik majachien nodino ne ng'ato. Modino adier gi kida berio. Wacho ni ok nyalre. Ta amor gi duoko mar Nyasaye. Mamuma no wacho ni nyalore kawuono. We ywak. Adier nyako moro biro ira bende. Otimona no ne pastor. Ane manondikna modina gi kida berio. Na aneno kiyale Lolwe TV pastor. Taja higni 30. An gi nyithinda ariyo. Ng'ato ka ng'ato gi wuongi. To ne pastor dichuo makenda onge. Poko kenda. Na nyuole isimba. Na ng'isa ni manya. Sama mama ni manya. To bangla mo kode Nyasaye. No ket kido. Moel kitabuno. Manyakoni. No kendi. E nying Yesu. Kendo dagi chware nyaka sane. Iwinjo kama ne matek. Nikech ondike muma mar Zaburi 107. Kari ang'wen. Ni jomoko no baba e thim. Ne ok inyal yudo mier ma ginyalo dakie. Nikech nokayogi. Mariyo noloyogi. Migeno mane gi no orumo. Ni to kane gin e chandruok kamano. To ne giywak ne Nyasaye mondo konygi. Mi ogologi e chandruok gino. Ne otelo negi e yo mochikore tir. Nyaka ne gichopo e dala ma ginyalo dakie. Tiende ni jachiene modino nigi kida berio. To kawuono inyalo el. Sibuor moa e dhod Juda manyakwa Daudi. Iluongo ni Yesu Kristo. En gi ratiro. Wawuoye gi ng'ato. Adier ng'ato nena kasani. Mawacho ni pastor ane manodinna. Ane manondikna modina gi kida berio ni ok anyal ting'o nyathi. Wawuoye gi mama machalo kamano sani. Nikech loch Nyasaye ni e lwete. Adier osemadho yath. Lokruok onge. Adier pastor kato kinyi sani na mondo madhe pastor. Na mondo madhe. Lokruok onge. Nikech sami yalo. Tawega mana ni yala. Ingeni roho malere maneno ng'ato. Samoro pastor asiwuothe. Osiptende matino gi madongo. Nyaka gynecologist. Osetimna operation. Ni wacho ni growth. Emomiyo kanyal ting'o nyathi. Mano no osegol. Duoko podo tamore. Pastor nyuolo mabeto kating'. Wuok mana gi dweche 3. Jachien golo gi dweche 3. Pastor weche gi nondikna modina. Amor gi sibuor ma dhod Juda manyakwa Daudi. En makele studio ka. Ng'ato nena kasana dier mawacho ne pastor. Anyuolo maber. To kating'e bamna. Awilo nyaka gi lo e tokot. Jachien oketo ni okating'. Pastor adiera ne manondikna modinna.
tamor gi Nyasaye mandiko wachone ya we ywak. Iwinjo mama, we ywak. Sibuor moa e dhod Juda manyakwa Daudi emoselocho. En gi ratiro mar ketho kido mi oel kitabuno ma jachien nondiko ni ok inyal ting'o nyathi, kendo ibiro ting'o nyathi higani e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja kama nitie mawacho adier ni pasa awinjo duond Nyasaye kar inyalo el kitabu ma jachien nondiko ni mama we ywak nikech sibuor moa e dhod Juda manyakwa Daudi emoselocho. Loch ni e lwete, nikech abiro lamo gi ng'ato mabiro wacho ni pasa asemako kara. Awinjo kabiro lamo kod Nyasach polo. Adier ng'ato nena ka mawacho ni pasa nondikna modinna gi kido 7 ni ok anyal bet gi kwe e oda. Kata seche mane ni Lolwe kiyalo ni pasa aywak pi wang'a go kala kala. Ne ok anindo tieno nikech koko. Pasta okwero medok. Ne wachon kanu wakendore nwaherore maluogre mane sweet darling mano norumo. Tinde waluogre gi nying le odwa ka. Wawe gi jal makamano. Pasta ng'ato ninde sitting room, ng'ato ninde bedroom. Waonge kwe. Pasta dier kiyalo gino tane manondikna modinna adier. Iwinjo ndiko wachone ya winji mama we ywak, winji jaduong' we ywak. Sibuor moa e dhod Juda manyakwa Daudi emoselocho. Loch ni e lwete, en gi ratiro mar ketho kido mi oel kitabuno ma jachien mar kwe manolal, kendo Nyasaye kelo kwe odi kata dalani kawuono. Wawe gi ng'ato kawuono mawacho de ni pasa awinjo duond Nyasaye nikech Nyasachwa Nyasaye matimo obiro timo ne ng'ato e studio ka mawacho ni pasa adwa mako kara. Adier ng'ato nena ka adier mawacho ni pasa ane manondikna modinna gi kido 7 ni ok anyal kendo. Wawe gi kijana machalo kamano kata jaduong' machalo kamano adier owacho ni pasa apango ni mondo akendi to kethore aketha. Pasa kia gima timore kit gimana nyiri wuonda pasa gi wuonda adier atemo tok timre. Mochopo sama adwa kaore loro na nyaka simu miwinj mana ka sauti moro duoke simo kano ni mteja patikani. Duol moro duokore ga kanyo mar nyako ni mteja nambari unayopiga sahi hapatikani. Mago dhi marum chod. Pasa kiyale to anime winja. Samora pango to chunya chida. Pasa ana kendo to mon weya to be ogiweya nono gitingo nyaka misigo ote. Wawe gi ng'at makamano mawacho ni pasa kata sani aneni katedo rakenda achalo misumba to nase kendo nikech jachien nondiko na modinna gi kido 7 ni ok anyal dak gi dhako. Winji jaduong' kata kijana we ywak. Sibuor moa e dhod Juda manyakwa Daudi emoselocho. Loch ni e lwete, en gi ratiro mar ketho kido 7 ma jachien noketo mi oel kitabuno kendo idhi kendo higani. Iwinjo jaodi manodhini duogo e nying Yesu. Kijana moro timona neno ni pasta na winjo kiyale Lolwe TV tadiera ni manondikna modinna gi kido 7 anyono higni 32 pasta to poka kendo anapango to chunya chida osiepena nigi mon besena nigi mon nyaka nigi nyithindo ni to an gini lite chunya to sama no winja kayalo to kao nambana mabiro weni e tok Injili ni. Sama no manya otimona no ni pasta weche gi lite chunya tangise nange ni okenero mari jachien nondiko ni kitabu modino gi kido 7 modagi ni okinyal kendo to bang' lamo kode Nyasaye duoko noyudore kendo kijana ni no kendo en gi jaode sani. Akia ni ng'ato be winja kama nitie mawacho ni pasa sama yalo ta winjo kane maweni yala to kawuono awor gi Roho Maler mafwenyo gik mopondo. Ng'ato nena kama bro wacho ni pasa ane manondikna modinna gi kido 7 ni ok anyal kong'o ok nyal rume dalana. Pasta lite chunya. Wawe gi jaduong' moro kata mama moro mawacho ni pasta ane modinna apuonjo nyithindo to kong'o mono gi kendo, kong'o mono gi tedo, kong'o mono gi kendo, kono mono gi gedo, kong'o mono gi nyombo nyaka yudo tich. Pasta lite chunya. Kong'o miyo tino riembo yawuota ok nyal kendo. Pasta weche gi lite chunya. Kong'o miyo riembo nyaka chuore tich. Ang'eni ok imadh ni hero. Pasta kati yale kama ngimana gini idha mana kajuok akia gima timore kit ngimana.
Wawuoyo gi ng'at machalo kamano mawacho ni pasta an emomako dalana to kawuono amor gi Nyasaye. Mawacho ni mama moro nena ka kata jaduong' moro nena ka sani ma samoro wuode nonindo nyaka oko. Adiero paro kata ni biro nege kapok oneno wuode to oko nindo ok tamre tere. Adiero koduogo ene manochake ni Mr. DDO deleting officer weche ge teke chunye to kawuono iwinjo mama we ywak. Sibuor moa e dhot Juda manyakwa Daudi emoselocho. En gi ratiro mar ketho kida abiriyo miyo el kitabuno kendo kong'o biro rume dalani kawuono e nying Yesu. Kaka yie kong'o biro rume ngimani kawuono nikech nyalore. Sibuor moa e dhot Juda manyakwa Daudi en gi loch, en gi ratiro mar ketho kida abiriyo moel kitabuno ma kong'o rum chuth e dalani. Kijana moro timo nanono ni pasta adiera ne manondikna mudina gi kida abiriyo. Pasta amadho kong'o ta akia gima timore kit gima kong'o miyo ok anyal kendo. Kong'o nomiyo oriemba e tich pasta. Kong'o nomiyo oda managedo nomukore to nawinjo kiyalo pasta. Jalni pok aneno to nalamo ne simo mawacho ni adwa ni mak simo unoendo, adwa ni ket loudspeaker. Sama nalamo ne Nyasaye simo tawinjo kowacho ne pasta, awinjo ka sama ne lamo tawinjo ka gine mar ng'ok obiro na ma ng'ok didek. Sama no ng'ok cha to rich kong'o norumo. Ingeni bang jumbe adek, bang dweche adek kijana ni duogo gochona ne pasta. Ingeni kaka nilamo na cha ane ng'ane nawe kong'o kendo nase kendo. Amor gi Nyasaye, amor gi duoko Yesu. Mawacho ni amor gi ja sibuor ma e dhot Juda majakwa Daudi Yesu Kristo obiro timo ne ng'ato ka. Adier ng'ato nena kama wacho ne pasta ane manodina mondikna gi kida abiriyo ni ok anyal timo ohala. An kachako to podha. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano. Adier pasta chunya chida go anda. An gimoro amora machako to ok timre maber. Wawuoyo gi ng'ato makamano. Akawo nyaka loan pasta ma loan nyumre te to onge gima dhi bet proof. Adong mana kadak e gowi. Wawuoyo gi jal makamano mawacho ne pasta an ohala tamore ni ok anyal timo. Adong adak e gowi. Gowi nomiyo mama moro watim ni aneno moro. Mama moro nodhi okawo gowi moro kamoro. Koro notame chulo. Koro jabendo nobiro bande. To sama jabendo nobiro bande to kochope dhot to mama chonene kubiro to ng'iso nyathi ma bende kia gimoro ni ule mama akikuja mwambie mama yuko. Iwinjo gima timore to kaka nyathi en nyathi to nyathi kochopo jagowi kochopo to penji ni mama yako ako wapi? To nyathi ng'iso ni mama yangu niambia ni kuambia yuko. Iwinjo gowi nyalo kitie miriambo. Ke nyathi wacho direct speech. Akia ni ng'ato be winja to kawuono amor gi Nyasaye mandiko wacho ni ya kawuono winji we ywak. Sibuor ma e dhot Juda manyakwa Daudi emoselocho. En gi ratiro mar ketho kida abiriyo moel kitabuno kendo dhi timo ohala higani. Ohandi nyaka chung' higani e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja kama nitie nikech amor duoko dhi yudore. Ng'ato nena ka sani mawacho ni pasta ane manodina mondikna gi kida abiriyo ni pasta ok anyal golo tala, ok anyal gedo. Adier katiyale kama ane mapango gedo to ok timrena. Mabati ni piny, musumal ni piny, mondo achaka dhi agedi otamore. Pasta anadake malit osiko manogerna kawuon watho mar kwer ot mager maber otamagero. Pasta apango golo dalana to ok timre higni ema luoro. Pasta anachako gedo maber oda nochungie kore otamore. Tadier pasta kiyala dier ta ane manondikna mudinna. Winji andiko wacho ni ya we ywak. Sibuor ma e dhot Juda manyakwa Daudi emoselocho. En gi ratiro mar ketho kida abiriyo miyo el kitabuno kendo dhi gedo higani e nying Yesu. Odi manochung'ni dhi rumo. Akia ni ng'ato be winja. Adier ng'ato nena kama wacho ni bishop. Sami yale tawe mana ne yala. Ane manondikna mudina gi kida abiriyo ni ok nyal nyuoma dhok. Adier ok anyal nyombo pasta.
ane maduong' dalawa to pok onyuoma dhok. Pasta weche ge lit e chunya. Adier chuora pango to ok timrena. Wapango gi chuora to ok timrena. Nyaka nyiminena maluwa nosenyuomo dhok te. Pasta ane madong'. Adier kang'iyo ngimana to nodina molona gi kida abiriyo. Pasta napango mondo mi anyuom chiega to ok timre. Weche ge lit e chunya pasta. Amor gi duoko mar Nyasaye. Mandiko wacho niya, winji we ywak. Sibuor moa e dhood Juda manyakwa Daudi emoselocho. En gi ratiro mar ketho kida abiriyo miyo el kitabuno kendo winji idhi nyuomi dhok higani e nying Yesu. Idhi nyombo higani e nying Yesu. Amor gi Nyasaye no. Jal mabiro lamo gi ng'ati studio ka. Adier samoro nyathi skul moro anena kata in e college mawacho ni pasa ane manodina mondikna gi kida abiriyo ni ok anyal somo. Chon nariek tinda dok mana chien akia gima tima. Jok mana yombo ema tinde yomba. Pasta adier kiyale kama to ane ma e college to kang'iyo ok ane kama fi biro ae. Aneno kadwa weyo college gi e kore. Pasta ane ma kiyalo kama nyithinda noringo skul buogo ni jela. Jela ndogo. Pasta adier kiyale kama tane manodina mondikna gi kida abiriyo. Amor gi duoko mar Nyasaye mawacho niya, winji we ywak nyathi sikul kata in e college. Sibuor ma e dhood Juda manyakwa Daudi emoselocho. En gi ratiro mar ketho kida abiriyo miyo el kitabuno. Nyaka rieko manolalni ni Nyasaye dhi duogo ni kawuono. Iwinjo nyaka fi manotamore ni Nyasaye kelo. Amor gi duoko mar Nyasaye. Jal mabiro wacho dene pasta. Ane manondikna modina gi kida abiriyo. Tamor gi duoko mar Nyasaye loch. Nikech adwaro lam gi ng'ato. Mawacho dene pasta. Ane ma jachien nondikona modino na gi kida abiriyo. Maneno ka ng'ama nyalo ele onge. To kawuono adwaro lam kodi. We ane gimetimo. Akia ni in e piny mane. Kata in Mombasa. Kata in Kisumu. Kata in Eldoret. Kata in Busia Boda. Kata in Nakuru ka. Kata in Nakuru. Kata in Eldoret. Kata in kanye. We ane gimetimo. Kata in e magawa. Kata in e mitoka. Nikech andiko wacho niya, Nyasachwa bado ok chiek be itiyo kodino. Japuonj biro kama intie no to timoni gi ranyisi. We ane gimetimo. Kinyalo mako TV timake. Kinyalo go chonge piny tigo. Ng'ato nowinja ka yalo e piny Mombasa. Kano osetuore higni mathoth. Sama nomako TV. Instant healing. Nobiro kama intie mochango. We ane gimetimo. Adwaro lam kodi Nyasaye. Nikech yie kelo gik maonge mabedie. Walamo. Agoni erokamano Nyasache loch. Akawo janeno ni akete lweta. Akawo mamani. Akawo kijanani. Akawo chiliel nyathi sikul. Akawo nyako ni akete lweti. Nyasache loch. Dhiye kama entie. Dhi keth kido majachien nondiko abiriyo modino. Nyasache loch. Nikech andiko ne wacho niya, sibuor moa e dhood Juda manyakwa Daudi loch ni e lwete. An gi yie ni jal ma anenani isetimone oni gi ranyisi. Alamo ka an gi yie ni timone e nying Yesu majawan. Janeno bed gi yie ni loch osebedo e lwete. Kendo bed gi yie ni Nyasaye osetimoni. Mana kaka wacho ni nyinga en Pastor Agustin Omedo ama Bishop Agustin Omedo maja Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony buto Korogonda School. Ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Kapok awe namba na kanisa na maleme iluonge ni House of Hope and Redemption International Church. Anuoyo House of Hope and Redemption International Church. Wayudore gweng' malaki Babadogo Primary kanye mawanege all. Ka ine chuny town ka ikaw namba 25 to lori terminus Babadogo mwisho. Alafu go namba maweni ni teyuda. Namba na simu en 0726-84-3941. Anuoyo 0726-84-3941. Namba na machielo minyalo yudago en 0750-34 0750 38 34 99 0750 38 34 99. Kao kamano te watude e sach Nyasaye. Shalom.